William Ruto ka entiere Embakasi mano nyasi no mar graduation kata sidho kondo ne ruodhi kachalo koda ka jolupgi nyasi mabendo yuoro kinyi ma kawuono wang'eyo wadhi nyime ka kod twak koro waduoga ne studio kar ka wamedo mana penji kar kani to warangeyo machalale dongi thuolo madarom ka dakika 10 kata 11 watikode makare ka to bageno dhi thuolo mar tieko an ka kod Austin gino maida wacho kar kanya ng'eni tie ote mabende osebedo ka donjo kuom jowinjo achiel kuom wacho kani Manuko Jacobs kachel kod Kajin Lazaro Kanyamboka ngasom gi bangi Austin antiere kasani gi nyamedo gino mabeno yo ka kuo komano kamano agoero kamano ne Cleophas ne jowinjo kada wuoyo kada medo kar tuoche malandore nikech ayaki nitiere tuoche malandore nikech ayaki ma gin yudore sana koponi ng'ato oseyudo ayaki to gin very common machalo kaka TB tuberculosis iyudo ka ene tuo magi tuoche miyudo ka yudore mapiyo kabisa machalo kaka TB machalo kaka pneumonia nitiere pneumonia ma iyudo ka koro dhi omako kata lungs ma koro kata mana yweyo bedo matek mago yudo joma nigi tuo ma tuo osedonjo kuomgi gin tuoche ma common sana gi meningitis gin tuoche madonjo sana but kuwe tuberculosis kacha kata kadok chien anyalo wacho ni tuoche gi gimomiyo giyudore ma gidonjo ahinya en nikech ka tuoni osedonjo kuomwa kute mag ayaki osedonjo kuomwa to dhi okedo kod jolweny makedo kod tuo e dendwa jolweny go maga nyalo wacho kaka white blood cells gi dho ngere kata immune system marwa gi dho ngere koro yudo ka gisedhi gimako system wago jolweny wago to koro tuo moro amora modonjo koro onge kaka inyalo konyo nikech jolweny wa ka gisetweyo koro emomiyo wajiwo jogo mondo muony yath nikech sama muony yath cha to yath cha konyo kedo gi tuo ka duoko kute ka piny to ka giseduoko kute ka piny to jolweny wa yudo thuolo ginyalo kedo gi tuoche madonjo koro yudo koponi wa muony yath maber waritore maber to TB ginigo gin tuoche ma koro inyalo geng' gi white blood gi immune system wakoro nyalo geng'o gi to koponi okwa muony yath maber emomiyo watemo mondo wajiw jowa mondo muony yath maber ochiem maber odag maber oritre kaka doctors gi onyiso gi koro magi gik ma wayudo ka ahinya mokwongo kapok nikech koponi okang'wa muonyo maber to tuoche kosedonjo chuno ni gimbe wadhi thiedho gi yedhe mamoko mamargi koro wang'iyo kaka ithiedho TB e yo machielo koro yudo ka wamuonyo macha mar TB be wamuonyo koro wachako muonyo yedhe mang'eny kabisa but koro kwayo joge wani mondo mi gima gitim kisepimori miyudo ni tuo muony yath kabisa mondo mi yath cho duok teko meke kute ka piny gimiluongo ni viral load odog piny kabisa makoro ginyalo kedo gi tuoche moro amora nikech koponi gine no dhi oingo kute ko dhi oingo teko jolweny ka to koro tuo moro kata mana homa yudo mana ka koro keti piny kata mana onda keti keta piny tuo moro amora koro inyi but koro nitiere tuoche ma common sana mwawacho kaka TB ginigo koro kanye kuma ndo medo kajiwo jowa mondo wamuony yath maber kabisa mondo miyo ginene oduok ginene go piny mondo wadag ndalo mang'eny erokamano ahinya ng'eni nitiere paro ma an damedo kar ka to ang'eni gimedhi medo kae odiochieng' manyoro tie nyasi no mano bagi kendo kanyo oganda ne wuotho ne gin gi ng'wech mopogore opogore e kaunti mar Nairobi ka oganda lose to nyaka sano wan gi duoko kata penjo mawuok kuom jowinjo feedback kwada na yudi ka sani mar mondo mi nitie ote manyalo somo kar kanya achiel ka to bang'e oduoko kar kae Manuko Jacobs wacho kama ma ng'wa thuolo mar duoko waduto kapok wadhi mane yo mapiyo owacho kama gima osehinyo oganda en wich kuot ng'ato tuo to luoro ni konene kokawo yath to idhi lande amoro kod puonj mawinjo kawo kuom mawinjo joma ni kod tuo luri kod chike mago mag muonyo yath ibed mangima ka ok idewo ng'ato mano wach mangima mantie kanyo Ruth Athio Chieng' wacho kamae happy World AIDS Day ne oganda duto ma oseyude gima pok oyude piny na welo ni wachore ni tuo mano mara awang'i en ranyisi mar ayaki adiera ni kanye penjo mangima man kanyo to penjna ni donge muonyo yath aming'a nyalo miyo del ng'iyo gi yath mano wacho resistance cha an kacho kodaka Austin nyalo ng'iyo gi yath makata malaria koro komaki to nyalo dhi kodi to bende yedhe gi en adiere ni gi weekend del koso mogik owacho ni to ji oritre
kata bed ni yedhe nitiere magalo lakini ok githiedh chuth. It's a condition wacho ni my dark god the rest of your life. Therefore, prevention is better than cure. Alu watu wakano moja ina ko.